Machiegni kendo, Piny Kenya biro tiyo machiegni gi piny Israel e puro cham kod chiemo mamoko manyalo romo pidho oganda e pachoka kendo tero moko e piny Israel. Ma owach gi jatend piny Kenya William Ruto, ma olero ni kit pur manyasani ma koro piny Kenya chano tiyogo geto kelo lokruok malach e thurka. Ruto ne wuoyo e kinde limbe mare piny Jerusalem kama noromoe gi jatend piny Israel Isaac Herzog e kar jot mare boma ma Jerusalem. Jotelogo oyie yawo malach kendo bero ohala, pur, weche mag arita kod tiyo kod yore manyasani e tayo chenro mopogore opogore kaka yor neno ni pinjego odongore kanyakla. Igeno ni jatend piny William Ruto dhi romo gi Prime Minister ma Israel Benjamin Netanyahu. We have an additional 8 MOUs that are being worked on in different sectors. I am very keen on matters to do with health. As you are aware, Kenya has identified health as one of our priority areas. We're looking forward to working with you on blue economy. We have huge potential in the blue economy space that is untapped and that needs investment and cooperation, and I am very confident that Israel can share with us your experience. We see this as a very important turning point in the upgrading of the relations between our countries. We could do so much more in terms of business relations in all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations.